nyako Ramogi Jwang kon tiere karka weche thoth ahinya mabe winjo karka mudho oganda nitiere system metiyo go bende wacho ni omenda manokaw kata mbui metiyo kanyo manengone ni malo e report auditor general omedo mana dunyo apilo e gino ma onyabedo ni adhola manyaka sani pod liet kata pod late ahinya ne jopiny okili Charles Midenga. Mokwongo ni NHIF nolosi 1997-98 Kibaki otiyo gi NHIF mowe kaka oyude Uhuru be otiyo gi NHIF mowe kaka oyude penjo mopenjore ni to ere gimomiyo koro nyaka wachuoga SHA gi SHA to wa NHIF shida ma NHIF mane nitiere go ne en mana mibadhi kende to NHIF de cover gik mang'eny kata mana dialysis ne kidney patients gik mathoth mibadhi mane ochuochien kanyo to no NHIF ne tiyo to koro kikelo SHA to mibadhi ma koro ochuochien ka maloyo kata mana NHIF Cleo kada nyisi ni kineno chapter 12 mar katiba mar the constitution wan gi gik maluongo ni funds public funds kaliko mana matero kadwa wacho a lot of theory about it anyone here one kod yangwen wan gi maluongo ni equalization fund consolidated fund county revenue fund to gi contingencies fund funds gi te kidwa gologe nyaka ibed gi maluongo ni an act of parliament maluongo ni appropriation act tiende ni National Assembly nyaka chuog chik madundo mana mar golo pesa to control of budget be nyaka puodhi kwayo mar golo pesa to SHA ineno ni contribution mar members nitiere atamalo 2.5 ma dhi kuma ji kia mano okal en chik ma amino kalo chik mar ariyo ni platform ma SHA nitiere ni ok en mar sirkal en a private entity penjo mopenjore maduong' ni ang'o momiyo nwae NHIF to adhi e SHA koso nitiere kaka nichuogo mibadhi ka mokwongo ne ago ne erokamano auditor general to gi control of budget gisechung' ne gi jopiny for so long kendo gitiyo tijgi makare by now pinje molony de koro dhano manitiere kanyo osegwetao kidhi osiptal nitiere debate moro kani SHA tiyo kata ok ti isn't it adier makende nitiere kuonde ma otiye to compare gi NHIF ne tiyo moloye SHA ok cover dialysis mar kidney patients mano gima NHIF was covering winjo and other diseases monego bed ni cover to gima duong' en ni mibadhi 104 billion shillings manokete SHA ni to wapenjore ni sani koro USA ni neno Trump gi weche mag USA sirkal en gi misplaced priorities penjo machielo manyako penjore manyonge mane nitiere NHIF during transition period from NHIF to SHA pesa go nodhi kanyo mago penjo makipenjo to ok ibiyudo duoko gi koro jopiny nyaka o fight ne rights maggi kendo nyaka wapenji wach ni ang'eni bodhi e doho kendo oningo ler ni to ere kaka jopiny nyalo yudo resruok nikech kidhi kar osiptende nitiere gik monego bed ni SHA timo to ok nyal timo kata the process of the itself is so complex iwinjo there's a lot of bureaucracy monego bed ni timo hie SHA onego bed ni wadok e gima noluongo ni NHIF mano gima osebedo ka timo kendo onge gima ne rach apart from mibadhi makoro enana SHA is just gima nyalo luongo ni is a glorified mibadhi just a glorified corruption onge gima chelo monyalo luongo apart from that erokamano ahinya